teachers. Kalure kod dok chien mar kwan jopuonjre e kaunti ma Turkana, okenge mag ywayo jopuonjre oseketi kaka mar chiwo chak e skunde kendo ma biro neno ni jonyuol okelo jopuonjre e sikunde. Sikund primar ma kaka Kwany pod ni kod kwan jopuonjre matin 150 kata odoko ni osechopo gi grade mar 5. Michael Halonda koro ochiwre mar chwalo chak e sikunde no makuno kaka yor lombo jopuonjre to kendo miyo gi geno ni chiemo nyalo yudore skund nikech kech bende en achiedh nade Turkana. Jopuonjre bende geno yudo sir kuom jood bura kod jok machunygi ng'uon mar siro sombgi. Shida sana ya masomo katika Turkana. Wazazi wacha watoto wakuje shule. Manake hii shule iko na watoto about 100 peke yake. Darasa hazina dirisha, hazina viketi, hazina dawati. Wanafunzi hawana kitabu ya kuandika. Imebidi leo tuwanunulie vitabu ili kuanzia Jumatatu waanze kuandika vitabu yao, wakuwe na kalamu na kitabu. Huwezi kutuma mwanafunzi shule bila kalamu na kitabu. Leo nimeleta maziwa na biscuits. Jumatatu watapata mkate. Apart from feeding, sasa nimeanza school feeding program ya watoto. Sai tumekunya maziwa na biscuit. Tunashukuru sana. Mungu tena wasaidie tena. Hatuna vitabu na makalamu. Hatuna. Tunahitaji tena tusaidie mavitabu na tuendelee masomo. Kapod wantiere wechego motudre kod